day. Gima timore ne ng'ur man jogi wacho ni en ng'ur man en gima nitiere. Kendo wang'isi ni mondo mi gini ndi chakruok mare mondo dhi obedi gik mang'eny dhi bedo ma samoro ok bed kaka ji dhi dwaro. Pesa chung' mineno omenda ma samoro gol ni samoro dhi bedo mathin seriously. Iyudo ka samoro resources mantie kaka lab gini and the rest iyudo ka nyalo ji dhi bedo mang'eny to resources tin. Mano nyalo timore. But hocho wada chiwo kaluwore gi maendi en ni gimoro amora mokel manyien ok chakre kaka gik moko te ber. Gik moko te gik moko nyaka tumruok nyaka bede. Kata mane keny ka ji otimo arus. Seche ma ji chako dak tumruok nyaka bedie ka ji ng'ere ji dhi mbele. Ji ng'ere e wi ng'wech iwinja. Koro kata maa ng'ikruok biro bedo kendo gik moko biro ni ok dhi kare nikech en gima ok wang'iyo godo. Iwinja. Koro kaka ji dhi mos kaka wabiro ng'e kisungu wacho ni learning the ropes. Kaka wabiro bedo kwa ng'e gik moko mbele. Kaka mana kaka sirkal bende kik iwe ni ne gisetimo gine chon.